Machiegni weche tuke ni chenro mar gundho alap mar tuke ma Moi e boma ma Kisumu osemuonyo kwan omenda maromo milion 89. Kata kamano, chenro mar bero pawno mondo ochopie rang'iny mar FIFA pok ochopo kare nikech gik mathoth pok olosi e pawno. Jatend migawo mar tuke e kaunti ma Kisumu Beatrice Odongo onyiso geno ni machiegni ni gibiro chwalo ne sirikal ma malo kwayo mondo konygi e tieko gero alapno kaluwore ni osuru michoko Kisumu kende ok nyal timo gimoro amora. Odongo wacho ni gavana Anyang' Nyong'o osingo ni machiegni ni alap ma Moi Kisumu biro bedo e rang'iny mar FIFA ma inyalo bagie tuke moko madongo. Currently we have the works of walling, ticketing booths and curb road pavements ongoing at the facility, and we are hoping that next financial year we may start now constructing the main stadium once we are done with the outside work of the facility. We have realized we may not be able to fund the whole thing, but the governor is looking forward to bring on board the national government also to chip in so that we are able to realize the dream of having a FIFA-approved stadium in Kisumu County at Moi.